japuonjre mag mbalariany ma Multimedia nobago ng'anyo ka kwedo monj ma Ondiek nomonjo godo achiel kuom godhiambo manyoro, monj manotimore e kar dak ma Ole Kasasi kendo weyo japuonjre no gi hinyruok marach. Kaka Lydia Okayo lero, jopuonjre go koro miyo migawo mochung' ne weche mag le mag bunge KWS ni japuonjre no yudo thieth makare kod chudo to gibiro medo bago ng'anyo nyaka bichop dwachgi. Okinyi mar tich ariyo, jopuonjre e mbalariany ma Multimedia University ntiere apaya. Giting'o boke kendo ging'anyo ewi monj ma Ondiek toyo nomonjo godo achiel kuom godhiambo manyoro kar saa ariyo mar odhiambo kendo kelo hinyruok marach ne japuonjre no. Nochuno bila tiyo kod iro malungo wang' mar keyo jopuonjrego mane opong' kod mahu mager. We are fighting for our rights. We are fighting for our rights. The police using this live bullet very harmful for the community. Japuonjre no manyinge Kevin Mwenda matiegore weche midusa e hike mar ariyo nomonje gi Ondiek no e kinde mane owuok e klas ka odhi e kar jot mare man Rongai. Monj manoweyo kowito lith lwete achiel kabath wang'e bende ne Ondiek no kayo. Hapa ndani kuna magorila, ukienda huko kila mahali ni magorila tupu. Alafu niaje fisi na kula mwanafunzi. KWS iko responsible. Hapo uwezi pita kitu kama saa 4, lakini hiyo fisi ni kama ilikuwa imeacha peke yake. So hiyo fisi ila kitu ilifanya ni kama ilishtuka ikaamua kuattack mwanafunzi. Jal majadak manote more sebene no yudo hinyruok. Ka jopuonjrego koro seya pisas mag KWS mar ninde tich e kinde male mag bungu monjo jopuonjrego ka koro gibugo kao chike lwetgi. For the longest time, kama comrade tumekuwa tukisafa. Tunatakiwa ndani, tunatakiwa hapa nje na watu wa Bangla, alafu nje watu wa KWS hawawezi shughulikia maslahi yetu. Wanaacha fisi zinatuuma. Jopuonjrego koro mag le mag bunge Kenya Wildlife Service KWS seche pariyo kod ang'wen mar neno ni japuonjre no yudo thieth makare kendo ne otimne chudo mowinjore kaluwore gi monj ma kamano. We are giving KWS a maximum period of 24 hours to ensure that the person that was attacked be treated, be given special treatment and compensation. Japuonjre no terie ka thieth ma Wama Nursing Center e kabang'e no chwale ka thieth ma Kenyatta Referral kama odhi mbele gi yudo thieth. Lydia Okayo, Ramogi TV, Nairobi. Pod wane motende kod weche mag lweny kind dhano